ne jiwo mondo obed thuolo e goyo mbaka motenore kod weche mag keto ler e kinde ria e seche ma kaunti ma Migori dhi nyime kod loso chike ma dhi ng'iyo kata tayo weche mag ler mag ria. Joma nigi ler mathoth. Keto ler e kinde ria pod en mbaka ma dhi nyime e kaunti ni ma Migori e seche moko rawerego ma nyiri kod mine pod kale midhiero mathoth e kindego mag ria. Koro wadwaro ni mondo products obed available, kasto wa break the silence mondo nyathi manyako sama odhi e dwe obedo gi chir. Moko kuom rawere manyiri pod leo sikul e kinde mag neno malo nikech thoth sikunde onge kata kod chop ma oger malong'o mag nyaloko e taulogo mag ria. Nikech e skundewa kata kundewa mag tich iyudo ni kuonde minyalo lokie kata na sanitary pads gi pod onge. Nitiere nyithindo mok dhi e skul sama gidhi e dwe nikech samoro gik ma gitiyo godo kako tembechni onget, samoro ok migi comfort, samoro ka ngine skul tiyudo ka remo no kalo. Rawere manyiri kod mine mamoko bende pod yudo pek e nyiewo taulogo mag ria ka kuonde malong'o ma iwite taulogo mag ria ma osetigo be nyaka sani pod onge. Lipod mawuok kuom migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni 85% mag rawere manyiri kod mine pod onge kod kuonde malong'o ma iwito e taulogo mag ria ma osetigo. Wabed gi kuonde ma ka ng'ato dhiye gola sanitary towel kanyo to tiyogo to chako yudo kama wite e yo maber, to chako yudo pi molwokorego e yo maber. Oduok the nengo mar sanitary towels piny nikech en gima is a must ni nyaka dhako dhi e dwe. E okang' mar kedo kod midhiero mar rawere manyiri kaachiel kod mine pod kaloe e kinde mag neno malo, piny owacho mar kaunti ma Migori ochako chenro mar loso chike madhi konyo e ting'o malo ler mag ria e kaunti ma Migori. Chenro ni isiro riwruogno mar Western Kenya Sanitation Program. Omenda mibro ket mabro telo ne mabro make sure ni services gi gintiere available, miyo kata nyako mantiere at the community level at the farthest end nyalo yudo access. Nyaka sani kamiti ma otele kod Naomi Elwoj kaka jakom mare osebiro kod paro mopogore opogore magidwaro ni oketie chikni ma iloso ma oting'o keto bajetno madhi ng'e wechego mag ria e kaunti ma Migori. Kendo wadwaro ni kawadhi mbele management mag waste, yani ka ang' wasetiyo gi lewnigi idhi tergi kanye. Dwe e yo makare dwaro ni wamiyo ji information, wapuonjo ji on gik monego bed ni gitim. E seche ma chenro ni mar loso chik dhi nyime, oganda kaunti ma Migori okwa mondo koro kony e tieka kweda ma jukora rawere manyiri kaachiel kod mine e kinde mag ria. Joma, Ramogi TV, Migori. Achijari mitudo gi ketho mar